Anyuola mar Felix Olwero ma nen clerk ma County Assembly ma Siaya mane obila onego dwe mar 8 higa mokalo omiyo duol mar IPOA ndalo 14 mondo omigi duoko makare ewi obila mane onego Felix. Jakedo ne ratich oganda kane otelnegi kod Daudi Ogada noseyo IPOA kuom tayo chenro mekgi e yor kidam kidam ka buche mathoth budho e apisi magi gino matamo oganda yudo ratichgi e wang' saa. Korka korgi duol mar IPOA kokalo kuom apisi margi maduong' kata apisa margi maduong' Rashid Ngolo owacho ni apisigi osetieko timo nonro kendo girito milome mowuok kuom apisi ma jamin buche DPP ka gisingo matiyo machiegni gi familia no e yudo ratiro. Iringo kode kadiele kor piny. Nyasaye no ne ruoth wuon osimbo neno. Ruodhwa ni neno kendo en taya. Polis manonege no. IPOA kano setimo uchunguzi margi. Dako sekawe ni polis na toa. An adiera mar nyathina madwaro mondo ang'eni adiera to ni kanye. To wuok kanye. Tang'o momiyo polis biro nego nyathina. It is long overdue. Since August up to date, we don't have proper answer to whatever happened. Tumepeana ultimatum within 14 days, tukirudi watuambie imefika wapi, because wanasema ripoti walipeleka headquarters. Koro gisani warito mondo mi ripodno mondo bi ochopi mondo nyis familia e kind ndalo 14 wamiye ndalo 14 kendo wawinjore kode no biro miyo family report manyiso ni case no itere court koso case no chopo kanye. Justice to nyaka yudre, Olwero osetho, justice to min nyaka yudi, justice nyithinde nyaka yudi, wuon nyaka yudi. Emomiyo wawuok oko kawuono mondo wabika. We are waiting for ODPP to review the file, and thereafter we are going to act on the direction that